Nyakora Mugejuang bed thuolo mar chwalo nwa ote magi kokale namba mar ote machuo kari 3 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Antiere kae kod jaloko marwa Belinda Phillips. Nyinga Joyce Oduor. Jatend migao mar omenda John MBADI okono josiasa maseyo Bajet ma odhi somo dwe manyien ka wacho ni giwere kod propaganda. MBADI ne loso e romo e kaunti ma Migori kama notene gi jotelo moko makaluo kama osingo mar dhi nyime kod siro jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migao no mar omenda John MBADI mane oten kod jotelo mamoko makaluo motiu gavana ma Migori Ochile Yako, Dibon ma wendo Walter Wino kod jagoro maduong' e migao marite pacho kae Raymond Omolo e kinde nyasi ma choko omenda ne kanisni mag ro igwego mag wendo nyasi mane obage skul pae mano madede ne okon jod bura maseyo bajet mare ne koro bed mos. A honorable member of parliament spoke very badly and passionately that the budget for this year has issues. And he cited two things. Number one, he mentioned that there is no allocation for coffee, promotion of coffee farming. When he was a chairman of Budget and Appropriations Committee, the budget that was allocated for coffee was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. Kama ujaangalia budget tafadhali enda uangalie hiyo budget vizuri. MBADI ne wane budget mare dhida o sectors duto gwenge duto e pacho kae bende dhiyudo pok margi e yono mowinjore. A constituency like Dadaab is getting the first tarmac road since independence. Yet when the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion. He has the audacity to speak and address someone like MBADI. Ne odok ne pinyo wacho motelne ko jatend piny Kenya William Ruto ka wacho ni en mano mode oganda luo ka achiel ko jo Kenya duto. Ananyiso ujo thuru jo Migori jo Homa Bay ni mwang'eyo ni 2027 kochopo. Ka jo thuru ok nyal go kura ne gude lang'oni de wabed jo maricho maonge gero kamano. Kodh ni emwakome emwatiye ka ng'ato loso koth moro kuro chieng' nwane ka kodh no nobiro. Kobiro minyalo kome wanyalo wuoyo to sani kodh ni emwaneno. Jotelo mamoko makaluo bende ne ochope nyasini ka otele kod gavana ma Migori Ochile Yako ne wach ni gin gisiro jatend piny Kenya William Ruto nikech dongruok magiseneno ka kuom piny owacho ka bende komachielo giseyo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom siasa mogoyo. We will work with the national government because elections are about getting leadership that will deliver for the people. One way mon wamed support President Ruto. Jo agito nyaka dong mana kuom magintiego. Ji adimo yie kamano. Kendo gimed bedo kamano to gimed gero wato kendo berni ok wan kende kako nagi jogi inwango ka gin kuonde te gikonyo. What the president is doing in Migori County, he's doing it in each and every county in this country. Gachagua came up with very sensational and dangerous statement as regards the election of 2027. Everybody operates beneath the law, and Gachagua is no exception. And therefore, I'm giving the police 1 week to arrest Gachagua so that he can record his statement. Ochilo ne wani limbe mar jatend piny Kenya William Ruto mane otime e kaunti ma Migori onyago leo mathoth. Wach mane oseko Dibon ma wendo Walter Wino kod jagoro maduong' e migao no marite pacho kae Raymond Omolo. That the Migori people are very grateful and we even want him to continue visiting us. And I want to thank His Excellency Governor Ochilo for the leadership that he has demonstrated, working closely with all the elected leaders in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori.